Donjane weche mag ohala ni board ma ochung' ne dero mag cham mag piny owacho National Cereals and Produce Board olando chako chulo jopur mane onyiewo mbolea mabandia. Maendi bang' migawo mar pur mane ogolo chik mondo chul jopur go duto mane onyiewo mbolea go. Jopur duto mane oyudo midhiero no okwa mondo chwal ng'ur margi e yor andika kokalo otas ma gibiro yudo e apisi mag NCPB kama ne ginyiewe mbolea go. Jopur bende nyaka ter opande maggi kod receipt mayango ni ne ginyiewo mbolea go e NCPB. Jopur mane onyiewo gi duol mar NCPB to pok otiyo gi mbolea go duto okwa mondo duokgi. Kama osetiyo godo bende idhi mi mbolea mamoko. Duol no osechwalo gunde milion 3 mag mbolea ma ipitho go kod gunde 300,000 mag mbolea ma ipuro godo e puodho e cham moseketi.